mopogore kod mano, nitiere much wach moro ma ji osebedo ka penjo ka ahinya e piny Luo. Yiero norumo 2022 dwe mar 8. Supreme Court ne ogolo duonde tarik 13 jatend piny manyien ma sani rito piny ne ochamo muma. Kata kamano nitie penjo ma ji osebedo ka penjo kinde ka kinde ni nobedo nade ni kaka ng'wech noringore higa mar 2022 ne geno moro nitiere ranyisi mamoro moloto ne oganda Luo gi Kenya mangima, to chal ka gima gino nochako pasore kendo. Achiel kuom mute mag fwambo nyoro nyochako manyo to dibe ni nitiere jomoko e iye kanyo mano bedo gi migawo maduong' momiyo gino nopasore. Fred, wachak mana kodi. Ka ok ochuno to kilose. Gino chono wa momiyo walose. Ochuno wa momiyo walose, Victor. To en achiel kuom penjo ma aparo ni ose goga iye. To nekech ochuno wa usiko dhi to duogo. Koro kino ka penjo dhi to duogo kamano. Tiende ni en gima nyaka walose. Victor, aparo ni mana kaka iwache, nitiere jok mane omiting sama ne jakom ochung', nekech ing'e ni jakom ka nochung' to adier mantiere bedo ne jakom no bedo ni noting'o simbo makaluo. Koro ene mane en wuon arus. Koro bedo ni ne wan gi wuon arus ni, nitie jok mano mi thuolo mar neno ni law wuon arus tar. Kendo law wuon arus oiki e yo makare. Mak mana ni nitiere jok mane sama nonego be ni igoyo law wuon arus pas, ma law betie mong'ithie kabisa, law wuon kisera ni, ne gidhi gidwanyore ma gichweyo, gidhi gidwanyo law matar, law marachar mar wuon kisera. Koro aparo ni bedo ni ne gidhi gidwanyo law ni, ma emomiyo gini osiko biro kendo duogo. Adier mantiere, Victor, mana kaka ne wawacho immediately bang' yiero, ni nitiere ng'ikruok maka gi kae. Kopogore gi ywak manoduogo ni jolang'o okwalo dhiang', bende nitiere kaka ng'at manonego be ni rito kul, kata jok mane owe ni mondo mi oger kul. Ne ok ogero kul, ma ne giwe dhiang' onindo oko. Koro bedo ni iwacho ni jalang'o nodhi okawo dhiang', odhi godo koda noyude e yo mayot gi kano chalo nade. Mae e achiel kuom gik mosiko gidore e ODM kae. Kata mana duoko ne pok owuok ayanga. Nekech, Victor, ji mang'eny penjo, nitiere mana kaka ni neno achiel kuom obok ma pacho kae, no ondiko no. Odiochieng' manyoro, ni kendo ka okwaluor nekech ma en gima ondiki, ni achiel kuom jodito mag ODM ma ne ochung' e weche mag yiero gi, ma bende ne chiegni gi jakom ahinya, achiel kuom gi kanyo noting'o Junet Mohamed. Junet Mohamed kod Lange, magi jok mane iwacho ni nigi mbi mathoth. Magi jok mane oteno jakom. Kendo chalo gima nomigi thuolo malach mondo mi ne gine ni gik mane Azimio timo ne itayo kendo chopo yo makare. Mak mana ni kaluwore gi yom manodhi wuok kodgi. To Victor, mae aparo ni achiel kuom gik mamiyo koro waneno gigi timore, en ni ing'e, Victor, gima jogi wigine wil godo kachiel kuom gen Junet ni dhera riemba kinyiedho, tinyiedho king'iyo rangach. Wuon go nyalo biro sa asaya. Wuon go nyalo biro sa asaya. To bende ka en ruadh pur, to ok ikaw pesa ng'ato ni kiny nidhi pur kode, samoro wuon go nyalo biro gokinyi to pesa ni isekaw ma wuon dhi kode. Koro aparo ni Junet gini wigi nowil ni dhiang' manyo ginyiedho ni ncha ne en dhera riemba. Koro weg dhiang' wuon go koro chako penjo. Emomiyo aparo ni nyaka gibed abeda held to accountable, nekech nitiere jok mamoko, Victor, ma sa yiero no ne pek moloyo kata mana Nyasaye owuon. Ma kata mana neno jakom owuon no kende, kata ng'at mane nigi wach mane nyalo konyogi. Magi gin gik mosegidore e ODM ka. Koro aparo ni gweruok madhi nyime no en gweruok maber. Mak mana ni ok apar ni nitiere lesson moro amora ma jogi oselan, ma jogo moteno jakom kata jogo mancha ne omi thuolo. Nekech, Victor, king'iyo in 2013 ne nitiere kweth manotelnegi gi waziri masani Eliud Owalo. Gik makamagi ni wacho ni notimore. Kane 2017 ochako biro, gik makamagi notimore, nitiere kweth manolosi. Koro king'iyo tido ka nitiere gima kizungu luongo ni systemic arrangement mag jogi. Koro aparo ni ka ging'iyo nto 2027 biro mbele kae, to nitiere lek moko ma bende pod nitie. Koro ging'iyo ni to gigi kodhi mbele kaka dhi mbele, ok abidonjo kanyo kuom sani, kodhi mbele kaka dhi mbele ni, to jok mabrito ga mana keyo sa ODM. Kech ing'eni nitiere jok mantiere, Victor, kae ma gin girito ni ka yiero chopo to gikeyo gi duond bura mar ODM, ma ok ging'iyo feeling mar dhano.
kendo jogi kanyo koro ok gidew jago ombulu ng'at ma go ombulu chok gidich ko gin gidwa ng'iyo ni to ng'at mabiro madwa chung'ni nikech magi adiere ma samoro jopiny ok nyal yudo thuolo mar wacho negi ka to wan to koro wawacho nikech jok ma kogik sa yiero to ging'eyo ni ODM gin girgi mar keyo ma ging'iyo ni MCS ng'ama dwaro chung' ODM ng'ama dwaro chung' gik mamoko gi gidwa keyo godo. Aparo ni mae thuolo makoro nego bed ni kata thuolo makoro gweruok ma dhi e mbele ni pedho gigi e lela kendo nyalo konyo bwang'e ni to en ang'o madhi ga mbele e tok hema kocha e sechego. Erokamano ahinya.